house, you shouldn't go there. Kodhi e kaunti ma Meru en ni rumbi mar luoro okwako gwenge ma Shabetong mar kaunti ma Isiolo kod Meru bang' ji ariyo nitiere kod kata nonegi e kinde monj ma e chich ni notim kod jonjore mawuok e kaunti no ma Meru. E kinde ik mar ji ariyogo ma en jaduong' kod rawera mane kwayo jamni, jodak kod jotelo e gweng'no mar jo-Somali dwaro mondo mi sirikal okaw okang' mager mar chik mar geng'o nek ma kinde ka kinde e gwenge mar Runyenjes kod kwe kel kwe tong' makono. Monj ma kamano wachore ni obedo bang' ywaruok bede kind jokwath kod jopur mawuok e gwenge ma Meru mayware ewi kuonde kwath kod dag pi e tong' makono. Wajambazi wakakuja wakavamia wakaua mzee ambaye alikuwa anakaa boma, na wakaua tena kijana ambaye alikuwa anachunga mali ngamia. Na hiyo maneno si maneno ya kwanza ambayo upya, ni maneno ambayo imerudi muda mrefu, tumelia na sisi hatujui shida ambaye hii watu wetu wanauliwa kila wakati, na hii watu ambaye wanatufanya hivyo si watu wametoka mbali, ni watu ambaye jirani. Jana wakati maiti inaletwa, watu wanapigwa katikati. Wale wa ma home guard walikalia watu barabarani, walikataa maiti yachukuliwe. Kiazio si polisi ya Isiolo wanakaa tu hapo wakiangalia. Serikali akuja ingie kati kabla hii watu ajimalizana bure. Sisi sasa hakuna kitu tunayamaza tena, sababu mali yetu imeenda, wazee imekufa kila siku kila siku hivyo hivyo hivyo, na hakuna serikali, hatuoni serikali. Yatima anakuwa zaidi, maskini inakuwa zaidi, watu wanume kama yetu ndio wanamaliza sisi kila siku. Hiyo haistahili, tunataka haki yetu. Jopur ma pacho ka